Kurutu. Onyulo. Bwana ito ndo wana hii. Kabisa chula rent mitlor ma dot kipondo ni. Bwana ndo bodi kwani jese ya kuchudo koru. Kwani enderi kadi, unu chudo teri kadi. Wano chudo kata wana bwana hii tito hii melo kureko kora manoka chudo kudi. Onyuli kekada chingmani donje hote hawa. Dong ini anu mangega sana. Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, October, Julai ako Julai. Kaya gaso. Onyulo ba ili sumo kanya hawa. Wana ne wasumugi kumangany majunyo ay. Tapenji. Insani yendi. Ni kore to. Nisa ni kora to? Ito mari ki pin koro rumo. Digom betang ok soche ko joma chuok to soche. Joma chuok ne to soche. Mana to sa. Ito soche ku kinyi kata soche ku diambo. Pero nga saja maji junga. Tok Kit mali di bang Junga ngo. Yani dong ku kinyi. Apa yaji? Ini chunga ku kinyi. Anya ka chungo kinyi he. Kithi kaje. Nyaka dia la makasa duga lemo. Kwani hino kulilemu? Bwana kare koro insani ke. Musanye miriembe go yuji. Sa uji ko tiri. Tuju inju chinde ki bidu soche ko. Bukan tu chinde gara do ko iya uji ko. Kurutu hito nesa ne ka to. Ito sani. Digom bedang. Angoma digom ni bedi. Kata digom. Ngoma no nega ko zona dia anenda. Oke tata ni koro ndalo romo. Moro me wacho ni aja duongo dhi ywe ok moro mago jana moko ma to malet ka. To moro ma koro gonyi ni. Koro gonya tuolo. Ngane to se chamo ndi. Onyulo koro be othi. Onyulo chamo. Gise moya laro kata mende le bich jaduongo ol mok bedi chie. Dala bich bare ko sik ne bich ni goli ga. Mana ta ngenya. Nyigini ya bich ka kata ke Christmas. Kaya kita par, ok mero mi dak lo ka ok mo mantanya lo, okay. Ok dak ka, mawasumbe meriti. Manto kuro nega uru. Sawa, kuro to. Okay. Aku berbeda ngo. Ngana aku berbeda nyawa. Nyawa mana bwana? Nyawa mesti pada magisumo. Tudung nyawa no nutio ko. Tiko mo bete nade. Tong sane no bukure no berbeda je siasa. Nyawa mana mesti berbeda je siasa pokolia lo kata wi. Sia dia. Jadi nyawa clear ke wi. Dia ga bwana. Nyawa clear di do. Nyawa clear dia. Mano kara welo. Aku berbeda gini. Moro ma jalka ke nyawa gini jechie. Jechien mana? Jechien de bengen. Ino jechien moro mi wacho ka ok jechien moro ma chamo jicha. Na berbeda jechien moro mi wacho ka niya. Ni moro mane biro ga to idho ndiga moro mane wacho ga choncha. Ni nitie nyako moro mano ne to biro to idho ndiga to ko idho ndiga ngware ni to tiende lokore punda mano. Ebe kombo be. Ebe buogo ji. Kono tiende ini nyako matende lokore punda. Ni ne gidhi wuoi moro iwinjo ga story no. Nini room. Airo ko ni ko ngise no lolo dot to loro gitiende. To nindo tanda. Bwana bwana ini jechien mebu. Kata moro. Mano jechien minyalo gombake. Mana jechien minyalo gombake. Kata jechien moro mbake mitga. Nia nase kitu nyaka pesa. Nika uno tadhi chulo ngana. Jechien muri ema ne yani ya wakika. Chaka siyo ke pesa ngana. Chaka tiyo ke pesa ngana. Kono ini. Manuan. Ini jechien mebu ndo ngana mutiyo ke pesa ngana. Manuan. Tomorrow. To pesa nakayudo. Moro. Jechien moro bedo en jechien moro ina no moro man kamu akeni en ga jechien akeni en ga ngo but jena en jechien kuri ni moro ne ga Mombasa kai inge onyule da bedo kudni makaje nyono Mombasa to kedua ke dalane ano lalgi ya woi ni Mombasa mamu ya woi ne kia kata kamane ke ai kata kai ni nyako juki Mombasa ka wil ke jodala go sie wil ke jodala makine na sim jodala tiringo simono loko mo wuok social media mo wuok mo chakore nying menye kata kaka de manye onge diluongo ni pretty baby koro ile kudni no ane kudni no to nyulo mane to ide ketho chwa to kata kudni gine moro ijugo ya ka kethi kaito nitije chien moro ne ka moro mai tamu jini jachien win chiban ni koro ine jachien no to kane maparo wigi no Doga baru hivi kwa ngine. Oyo ndo kekete mbaru ya bwana. Wewe
baru ya. Aluya baru ya. Baru ya kemana? Bwana kare. Apa enji kwani kabuno kiti ana donjo kaya luna lem. Tu kwani mano tu? Adong kaya moda ka.